in style. Riwruok ma okelo kanyakla jodolo mag dinde ma opogore kaunti ma Homa Bay dwani jatend piny Kenya William Ruto owuon obed kod twak gi jotend riwruok makedo ne ratich lakteche e pacho ka KMPDU manyo kaka inyalo tieki wach ng'anyo mag lakteche. Ote margi mar Pasaka gidwaro mondo sirkal kod lakteche otwaga mondo otiek sandruok ma jotuo kaloe. Jodologo ka otelnegi kod jakomgi Bishop Abrahams Wanda Odongo koni ok gimor ewi kaka piny owacho kod riwruok mar KMPDU osebedo ka bare wach ewi ng'anyo makmano to jotuo medo mana hinyore e osiptende mag piny owacho. One concerned nikech ywak mar jotuo osiptal mine makonyore jomoyudo masira ma ok nopango tho nikech sirkal kod daktere omaka men mar wach monego winjre mayot. Sirkal kaachiel gi daktere wakwayou kod duond Nyasaye ma wachung'ne kendo mwayalo wachne dhi ubed piny uwinjru e terms ma ok mana chwak sirkal kendo to chwako both sides mondo ugik e winjruok mondo udhi ukony jotuo. Wuodwa mwageno kabisa Dr. Atela wakwayi ni kata weche tek machal nade to bedie kod ng'uono mondo ine kaka nyithindwa sandore malit. Jo Kenya sandore malit. Wadwani mondo doctors give the government giwinjwa mondo gikony ngima nikech gik moko ariyo maricho ok los ber. Ka rach otimore iume gi ber mondo piny odhi. Wadwani doctors odoge tich mondo gikony ngima. Kindly consider your stance. And on that note, when you are doing your future appointments, look for professionals to handle some dockets.